Waititu wacho ni itude kod wechego mag siayo oganda kachiel ni osebedo ka otimo timbe moko ma chik ok oyango. Erokamano Joyce, ineno Kenya is a multi-ethnic community. Kendo nyiso ni wan very delicate. Onego beni wan jotelo ka wawuoyo kata jatelo moro amora ka wuoyo to owuoyo ka en sensitive nikech gima owacho no nyalo moko mach ma samoro nyalo bedo matek mondo negi. Wan gi history mar communities gore over the years from 1992 nyaka recently nyocha ka wan gi post election violence kata kanyo Gen Z obiro nyineno ka lwenyo wuok Githurai iwacho ni polise ema nche nego joka kande lakini inuonka samoro lweny gi yot mondo donje e dhoudi. Koro ka jatelo mane level mar Waititu mosebedo governor of a county nyalo wacho wach moro ma chalo gima nyalo incite jopiny, an kipacha ng'ama kamano onego beni imako kendo bedo answerable to gik motimogo. En mana ni onego beni make kiratiro mana kaka winjo Kalonzo Musyoka wacho. Kiwacho ni kiratiro onego beni make nade. Onego beni jogi bedo gi court order. Mana kaka mar Kibazo cha onego court order onego beni gibiro gi arrest, warrant of arrest. Teno taoni ni ngane police officer and gi arrest warrant. Then ing'isi gimo mi itimi nade imaki gimo mi ineno kata Kalonzo Kalonzo en high ranking advocate, right? Gimo mi ineno ka gigo koko en nikech yo momak go Waititu mok ber. Makosa miwacho ni Waititu timo to en makosa ma kata an kama bete ka awacho ni ok onego wa encourage especially a country man gi dhoudi mang'eny machalo marwani which is also highly political. Ok onego encourage ng'ato manyalo wuoyo helu. Onego beni king'ama jatelo mosechopo e level moro to iwacho weche manyalo riwo ji. To kata ka diponi ok agree kodgi ni disagree to onego beni pod inwang'o yo miwacho go wach mok kiny to wawinjo ni jalang'o moro no neg Ruiru. Nikech weche mancho wacho kaka ni chiko iti maber to gin weche mano ochwanyo ji. To chal gin mana weche malore gi weche ma namba 2 ka wacho. Nyiso ni kata ka impeachment motion cho dhi through kawuono to wanyalo neno ka nitiere ng'wech moko maringo mana kaka winjo Siepani ne wacho. Nyalo kelo tulo e iye kuonde gi. Samo kelo tulo to nyiso ni dhoudi mane iye kacha ma jogi nogo kura kopogore kaka giparo nyalo neno matek. To wadwaro ni mago gik makoro konego timre e Kenya masani. Mago gik mane timore Kenya machon. Kenya masani wadwaro ni leaders take responsibility. Jotelo bedo ng'ama kata ka dipo ni disagree ni pogore gi paro ma jomoko nigo to you can swallow your pride. Tinyalo wache yo moro makelo riwruok ne oganda. Koro wageno ni Waititu dhi tere court kendo ka weche go eko owache court to wageno ni onego court to pronounce itself properly on this matter. To be inyalo paro maber Joyce ni ma ok emeko mokwongo mar Waititu e weche machal kamagi eki. Waititu en ng'ama osetimo weche mang'eny Eastlands, Nairobi kuonde gi eki. Ose incite ji nitie kata ndalo moko mane picho make wang' jowika ka en achiel kuom joma ng'anyo mokawo kidi mobayo. Nyiso ni embe nitiere level to mano tells you ni kata wan wawegi kaka jo Kenya. Aparo ni there's a bare minimum or requirement for leadership monego wabedgo. Kidwa yiera kaka jatelo to nitiere gik monego ng'i mokwongo. To jo Kenya thothgi ok ng'i gik makamago. Ging'iyo ni to ng'awa mobiro man gi pesa, ging'iyo ni to ng'awa man gi deep pockets, ging'iyo ni to ng'awa man gi connection kato gimiyo telo. To ka ber to nego beni wabedo gi bare minimum. Chapter 6 of the Constitution, Ethics Act, mawacho ni onego beni ibedo gi standard moro mar ngima makata ka ji oneno to in ranyisi maber. Gik miwacho gi timbegi beyo. Man kaka nene to Waititu ok omit that threshold.